Moko rawere gwenge ma Kaluo jiwo rawere duto gwenge mag Nyanza mondo sir jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni en tiere kod lek maber ne rawere. Ogai mar rawere bwo riwruok mar Luo Council of Elders Peter Otianga wacho ni giseneno ka ten William Ruto osechako dewo rawere yore mag tije kod mamoko kendo giikore mar siro lwedo. Otianga wacho ni rawere osebedo ka iweyo chien e weche mag dongruok kendo sa koro chopo manyaka koro migi thuolo e weche mag tije kod telo e pacho ka. Gimasani waneno president marwa osewuok mondo chiedh kod joma tindo. Wambe kaka wan joma tindo wawuok oko mondo wachiedh gi president nikech gimwa wadwaro riwruok to ok wadwaro pogruok e pinywa mar Kenya. Mae momiyo gik moko duto kaka ne president no bire pinywa mar Nyanza ka ne warwake gi sironyo kaka joma tindo nikech no chako chiwo ne joma tindo bende yorno mar golo pachgi e pinyno marwa mar Luo ka. Ka in ng'ama ok dwar riwruok to karini dwaro pogruok. To pogruok no mane mok wadwar kaka wan oganda, kaka wan jotelo mane bwo Luo Council of Elders.